Weche manowachogo. To kata kamano, kweth maketo sirikal tesre dwaro ni duond bura mar UDA manoyier go gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga kotelnegi gi jatend piny Kenya William Ruto okwa ng'uono kaluwore gi weche mane Kahiga okiro. Maendi biro e kinde ma kanisa mar AIPCA bende ogoyo marufuku Kahiga mar wuoyo e kanisano ka kata chiwo mage bende ogo marufuku nyaka chieng' okwa ng'uono. Lydia Okeyo miwa ler mar wachni. Riwruoge kod kweth mopogore opogore medo thegore gi weche mane okir gi gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga, weche mane goyo siboi bang' nindo mar Ogai Raila Amolo Odinga. Jodongo maya e dhood Agikuyu mane ochopo Kang'o ka Jaramogi mar kuyo gi familia mar Ogai Raila Odinga oyango ni gipogore e paro gi gavana ma Nyeri no ka gikwedo weche mane owacho bang' nindo mar Odinga. Ya kusema sisi tuko na huzuni kwa kuachwa na kiongozi chupavu, kiongozi mwenye aliunganisha watu kila wakati alipata nafasi ya kuunganisha Wakenya, alituunganisha, na tunasema tunataka sisi wote tuige mfano yake ya kuunganisha Wakenya. Kanisa mar African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA ogoyo marufuku Kahiga mar wuoyo e kanisano kata gi jokanyo maggi mochokore kamoro amora kaluwore gi weche manowacho bang' nindo mar Ogai Odinga. Kokalo kuom jagoro margi Bernard Maina, giramo ni kata chiwo mag Kahiga ok orwaki e kanisano nyaka chieng' ondik barua mar kwayo ng'uono e weche ma osiko bayo mapogo oganda. Komachielo, kweth makwedo sirikal othegore gi weche Kahiga ma giwacho ni gin meke owuon to ok chung' margi. Giwacho ni Kahiga ok en achiel kuomgi kaluwore ni ne oyiere gi duond bura mar UDA ka koro to giwacho ni duond burano owinjo kwa ng'uono e loye kotelne kod jatend piny Kenya William Ruto. E obokeno ma oor gi jawach e lo kwethno makwedo piny owacho, kwethno moriwo duond buche auchiel kama oting'o Wiper Patriotic Front ma otelne gi Kalonzo Musyoka, People's Liberation Party PLP ma otelne gi Martha Karua, DCP mar Rigathi Gachagua, DAPK motelnegi gi Eugene Wamalwa, kanyakla gi Jubilee kod Democratic Party of Kenya. Kwethno okwedo weche Kahiga kod ng'uono mane okwayo ma giwacho ni ok notimo e yo makare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.